niang' e alwora ma Chemelil ogoro duondgi e wi chal mar apeyni marocho wuodhe mag ohala. Millicent Adhiambo kani alworano miyowa ler ka koro nitatudra kode achiel kachiel. Millicent, inyalo nyisowa ni to ywak en nang'o to gidwaro ni mondo mi otimnegi ang'o? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kawuok e kokio mar chiro mar Chemelil, kama bende an gi johala, jopur kaachiel kod jodak malworani, kama bende gigolo ywak mopogore opogore kod midhiero magikale kotenore kod wach apaya ma bende osedhi alanda ka ok rum, ka bende weche chiro kata weche loko ohala bok dhi maber kotenore kod nengo ma bende oidho pacho kaendi. Abotero achiel kachiel irgi mondo mi ginyiswa giken giwuon ni gin to kaka jodak maka, jopur makaendi kod johala maloko e alworani, ang'o gini magikadhe kod kwayo magin godo kotenore kod wach apaya noero kaachiel kod weche ohala. Machiegni abochako kodi ing'ina kamera kacha achakna gi nyingi mondo nyisa ni un kaka jodak makaendi wach yo mabende otamore rumoni weche ohala chalo kod unade to ywak mage ma un godo? An iluonga ni Moses Onyango, inyalo luonga na Buoro. An jadak ma Chemelil kae, to gik mwakale ng'eny koluwore gi kaka wadak ka. Security ok ber ahinya ka, to kod yore mawatiyo godo kuondegi, nikech kaka an ajangware, ago boda kaluwo yore mantiere ka to ndara manyiche jogo chako kani manyiche jo chang loso ka kuwa Muoroni kadhi nyaka Mamboleo Kisumu kaka Lomiwani, ndara no sebedo kadhi mos. Odhi mos to gimumi odhi mos bo kwa ng'eyo nikech itime mos, itiye mos magik moko timore mos. Masani koro nyiche chieng' rieny to koth koro sano osejoko gi makoro sani ok giti, to kuonde manyiche gitimo manyiche gitiyogo canvas manyiche giloso kod darache manyiche gilosogo ne giwegi nus. Koro ok giti, to darache kaka wakal ga pikni kwating'o customers wa, wating'o minewa to kod jogo moa e chiro kadhi e chiri mamoko ok nyal luwore. Koro ok en gima yot ahinya mondo wabed kwatiyo gi ndarago. Kaso gi nderni ma oa e ndara maduong'no ma ilosono kadhi nyaka e mier kuondegi, ndara mag jo counties go giricho te. Sani gina pi, gin koth ka chwedo gina pi gi chuodho mokwondego ok wanyaringe. Kwayo mari ne sirikal? Kwana sirikal sana county, jo sirikal mag county, wacho gi Professor Nyong'o. Ong'inwa nderni moko matindo gi koa e ndara maduong'ni, nikech ndara maduong'ni be koro mako dhowa, mara ni weye, mara ni time. Koro ong'inwa nderni matindo go, mondo nderni at least watiye. Jongware ok nyal tiyo, minewa ok nyal loko, ok nyal dhi e chirni mondo gidhi giloki, nikech nderni go richo. Kaka wating'i kwatero gi e chirni, onge. Nderni go tima chuodho gi pi. Erokamano ahinya, machiegni. In kaka jaohala kendo ng'ama mi nyalo wacho ang'o e weche mabende timore e alworau ka? An nyinga en Margaret Aoko. An jaohala ma roundabout, auso bando motuo. To ka uso bando motuo wan godo gi sida sana. Iyudo ki uso bando, iwaro bando at 6,200, oketi ni gorogoro 34 e iye. Onge kaki us pesa ni ma pesa ni wuogni. Sani kata kaka wadhi chulo fee otamowa. Koro wakwayo korka county government, Professor Nyong'o, okonywa kod basari manochikowa mondo mi nyithindwa te osom, nikech wambe wagombo ni mondo wayude professors e Chemelil roundabout ka mabiro ting'o Chemelil malo. Bando en 180, to kiuse 180 iuso 5,000 tiwero 6,200. Ok donji joka maka kwa dhi puonjo nyithindo onge. Koro in kaka johand bando, weche mag ndara sama u transport bando kowuok kamoro achiel sami ware chalo kod unade? Sana wach ndara Nyangore ka nitiere nyaka daraja motur ma kaka jo customers wabi manyiewo waka onge. Ka gibiro to giluoro mana Kopere, to Kopere bor. Ka gibi fuel mar pikipiki iyudo ka omedne nini nengo makoro kata bando no konyal runde yo mayot, ng'ato boda poth ma onge yweyo. Erokamano ahinya, machiegni. An iluonga ni Benado Okolo, atiye stage ma roundabout, wasebedo go problem mang'eny ahinya e Chemelil ka. Kaluwore gi factory maro mar Chemelil osebedo kok chul jotich te pesa kuom dweche 48 ka gionge gi pesa, to mane makelo biashara maka bedo maber. Barabara magwa kadhi e national government, barabara moa Kipsitet to Mamboleo rach, kata seche ma wan kaeni kidhi koleng' pinyo ywa bath daraja konchiel ok lure. Mar ariyo, business makae odok chien nikech factory ka ema miyowa. Nitie jok mapoch ken pochas, nitie Chemelil ka. Kiboso keto weighbridge kila mahali. Chemelil sana koso niang'.
Chemelil okoso niang mok nyal riego to Chemelil lemwa tegemea ka mae gimoketo waka kadoke barabara dara mar barabara transport sane rach ma onge gimwa nyalo timo kata kidhi tich tinyalo dog siling 50 mogo siling 240 to nyithindwa be dhi skul wakwayo serikal marwa county government to gi national government nigi yie gigol pesa obine jo county mon county okony jo Kisumu county wan gi kech nego ji. Erokamano machiegni. Erokamano an gi nyinga iluonga ni David Onyango Tala. An awuoyo kaka achiel kuom jotich ma Chemelil. Agoyo erokamano ne jo Ramogi TV kuom kelonwa report machal kama. Wasebedo kwa inyore Chemelil ka. An kaka jatich, jotich ma Chemelil nitie garayas from 2017 nyaka sani. Kimiyo ji pesa, timiyo ji across the board, seche moko kimiyo ji pesa matin ma ok nya konyo. En kwayo mara ne national government, motel negi Dr. Ruto. Chemelil ka, ma kambi mar serikal. Kendo sami ndiki ka, nti barupe ni ming'iyo mondo miyo ndiki. To en painful ni Chemelil ka, ema sani nyithiwa ok nyal dhi skul. Sani majority mag nyithindo manyiri momako iye ne mag jotich ma Chemelil ka is very high. Nikech nyithindo ni dho udi, gima nyithindo cham onge, wuonu to dhi tich pile pile. Ka from 2017 nyaka kawuono, ng'ama yud full salary tija tich kendo dwaro ni dhi pile pile is so painful. Kora akwayo national government ng'iye uru kambi mar Chemelil nikech other companies moluoro waka moting'o Kibos to gi West Kenya sani gi kawo nyaka nienge monego bed ni Chemelil sugar ema rego. Nitie locality ma Chemelil giketo nyaka way bridges man within 100 meters from the company mar serikal okete way bridge. Erokamano. Machiegni kada tieko kodi. Koro wach ndara ni ende ma bende osekelo dok piny kotenore kod bende weche mamoko bende usegolo. Koponi obiro tieke, obiro kelo lokruok mane ne jodak makaendi jopur niang kaachiel kod johala. An iluonga ni Evans Ochieng, nying mong'ere en Gasia. Ndara ni biro konyo nikech gimomiyo sama ne ndara ni tiyo awasi ne onge. To sani awasi obiro malo moingo ka. To an gadiera makende kang'eyo nikech ndara ni en shortcut kowuok Muhoroni modhi Miwani kichopo Mamboleo ing'e ni mana ka in gi shughuli moko ei town eke nyalo donjo but obro kalo direct kodhi. Koro wang'e ndara ni dhi bedo busy dhi loko ngima maka at least ka dhi ting'ore malo kabisa. Mar ariyo wakuo kandi government yore matindo tindo madonjo iye mamag-gi onge sani kuonde mang'eny ma iting'o mana maiti. To kandi government neno nyaka ne rangu mawuog ka nyongo dagi loso nderni. Koro kwang'e ni MCS mwayiere mwaricho okwang'eyo nang'o. To jopiny osehinyore wach mar kandi government okada kadwa konyo jopiny to kura to nomigi. Security rach to gima rachie kabisa okang'e ni Kenya Power chal nadi. Kenya Power ng'e problem man Chemelil roundabout kae. Ging'en transformer moro ni kacha rach, transformer moro ni sugar belt ka rach. Jogo biro ka pile to gigom namba ka piny gibeta beta piny. Ngidhi giduong'o kamoro gibao ne to kaka stima duogo to gichako wuoth gidhi to ging'e ni gino kethre. Koro stima lal ka ok tiek kata na 30 minutes ka stima pok olal. To ng'eny jo biashara kaka jo kinyosi nigi chandruok kabisa. Koro ka ber Kenya Power bende wadwaro mondo sirikal owuonwa to ndara maduong' C34 ni mjumbe marwa koyo to setemo mano osekelo en nosechopo kuma nochope mandaro chak los. Koro sirikal ema dwokowa piny. Ok wanyalo wacho ni en onge to modok korka county government onge gima konyowago. Kaparo ni MCA manwa yiero manodong' dele to kadwa wuoyo kuome. Maendeleo manwaneno roundabout ka kende en maua moro nopidh kae to kawie $1,300,000. Ni timo beautification mar Chemelil roundabout. Noko konyowa. Omiyo wan kae kata ichiro kaka iwuothe. Nogernwa shed achiel mane rangu mogero nodwa medo moro. Kitieko kwayo ne government. Wakony kono sirikal mondo gitemie giketie ngima jopiny kama ber. Jopiny winjo matek. Kalo kuom timang'o. Gine kaka ginyalo konyo gi nitie joma njobe obed affected gi pi. Kelne gi relief food kaka inyalo tim. Kaka mama ni ne pi odonjo ne ot gige nokethore mang'eny.
awakwayo ka gi sirkal winjo jopiny to giduoknwa bech gik moko ma jopiny tiyo go odiochieng' kodiochieng' giduoke piny at least mogo kuond moko wawinjo ni mogo en 150 to be ok giketo ma kawaida nikech kinyiewo skari kilo achiel ka 180 kidhi Awasi en 150 kinyono katito koro kwang'e ni gago mane magerenge be patrol ma security to nyaka koro timatima ne giywago mtoka ta par mtoka monyo to semedgi ka ok ang'eno tere koru to ginyal tamo ni patrol ok ginyal timo to gin gi mtokni bo ginyal ywago non fuel to gi sirkal nitie dhiang' ikwalo ka pile pok otieko ndalo adek nyaka ncha kwal dog ng'ato ka to ok gilu koro wadwaro ni sirkal otitije to kok gidwa to wabiro tiye to magiwacho ga ni jopiny okawo chike lwetgi ero kamano. Erokamano ahinya Milton, mano moko kuom ywak kod midhiero ma bende jodak ma koni oyango ni gikaloe ka bende thor wach ma gin go mondo mi sirkal owuog oko ng'iyane ni to ere kaka inyalo konygi kuom timo achiel ariyo adek ahinya to e loso ndara ma bende biro medo ting'o malo weche ohala ma koni kaachiel kod chulo jotije to ahinya bende ng'iyo wach arita kwe ma koni kokalo kuom loso teko stima kaachiel kod keto obila ma bende biro timo patrol e neno ni jodak kod johala ngimagi chalo nade. Ka kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche medo tuche mesa mar ke weche Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, kapok iwuok kanyo ne ni moso na gasia.